Rubika. Koro Evans gi Sankara wacho ni un jotend rowere. Un mwacha kodi gi twaka. Hinya nya Sankara. Yes. Wacho ni jatend rowere pacho ka to penyo mopenjo odiochieng' ma kawuono. Bende paro ni rowere tiyo godo gi josiasa. Hinya ni yor siasa. Sharon, rowere tiyo go marach, itiyo kod gi yore mag olepi. Igeni ka jasiasa winjo ka wacho ni yudhe. Gima bire pachi anang'o? En jok manyalo kelo tulo kata minyalo tigo e nyawo tulo. King'iyo e pacho ka kata gwengewa mag Kaluo, kinde duto ma rochruok mar kwe osebedo, thothne yudo ka ojende wane mitiyo kodwa e nyayo tulo. Iyudo ka jasiasa moro biro mi 200, ok giriek kabisa, ok ginyal tiyo gi kama gima bro weyo dongere luongo ni trails kata evidence. Omi pesa otas ma in ka wang' osemaki gi polis tiwinjo ni idwaro cash bail mar 20,000, kanyo koro onge ine mine kendi. Koro e kinde gi duto te ojende tiyo go to samoro be ok dacha ojende wacho ne iracho gwang' ticha gweno. Ojende gi itiyo godo ok e hechgi. Ochumi ma Kenya kaka wuono rach mokalo. Koro samoro ninde ote in mana gurunge mane madho. To ng'ato biro mi 500 to koni ni Sankara cha ilawna go 2 hours. In kaka ng'at modenyo. Ang'o ma inene pachi? Ibiro kawo 200, ibiro yanyo Sankara. Waseneno gigi town ka iluyido ka vijende iwuok oko ikwedo tim marach ma serikal timo. Serikal ok biduokore kodi. Obiro manyo mana ji ojende wetewa ok Evans lakini watigi kaka Evans. Okaw Evans ginindo gi miya lot moro matindo. Koro Evans biro kanyo twaro makoro in Sankara oyiechi mana gi owe pieni oyiecho ulwaro manelo. Mano timore nikech koro economically pok wabedo gi pok watiegore ma wanyalo chung' kiwan wawuon. Kiyudo ng'ama pidho familia kaka wan rowere matindo samoro wan gi mine utewa wan gi nyithindo. Iyudo ka ngima nyalo bedo matek samoro mamiyo kijana nyalo lware andaki mar josiasa. Koro adieri mantie ni josiasa setiyo kod vijende marach to gima lit mokalo. Ni sama jasiasa dwa idho ngas mar siasa. Nyasache mar ariyo monene piny ka en ojende. Une mutimo mobilization. Une mukilo ne jok ma giregister. Ing'e josiasa kauga kaka sani Evans biro nyisi mbalariany ka. King'iyo wards machiegni mag Nairobi ka. Watigi Kilimani ward ka Karalai kanyo. Ibiro do ka vijende no gol University of Nairobi moko gole mbalariany ma Jomo Kenyatta moko gole mbalariany ma JKUAT. Okelgi gindikore kaka jogo ombulu. Tijgi en miyo josiasa telo. Koseti kodgi kamano tibologi karabuon maliet. Ine makori ne kendi. Makori yieri godo ni tiyo kodgi e siasa. Osetigo to kendo kaka neno gik moko pod dhi. Pod ibiro tigi rowere e yo marach kabisa. Momiyo ni kiny makawuono wantiere ka mano mar twak mar mondo mwane kaka inyalo ga kitiyo kodgi e yo maber kata mana oyo nikech be nitiere kata kaka jasiasa nyalo tiyo gi rawera e yo maber kata oyo. Evans. Korka kori neno nade? Okay, Sharon, hapa ni penjo maleo kabisa. Iwacho ni ojende be itiyo gi josiasa. En gima adieri nikech Sankara osewacho gik moko te. But an kakora dwa wacho experience na nikech ambe noseti koda gi josiasa gi. Hapa kana na mbalariany mano 2022 election mane biro 2022 ni. Party nominations mag party mar ODM kane timore Nairobi ka ne oyudo ka one school. Nido ka sama party election dhi mbele to no chungnwa geche mang'eny State House Road. To ibiri nikech waonge pesa wane hostel wadenyo. Iyudo ka jasiasa biro to organize kaka wanyalo dhi mondo watimne nomination kare. Ma ka no chopo chieng' mane wadhi Madhari ne abeda victim kokawa gi Super Metro nini State House Road. Mwadhi Madhari wadhi timo nomination ne MCA makanyo moka dhi luongo nyinge. Gima ne diera makana penjo to era ka wadhi timo nomination to mokwongo kwan registered voters Madhari. To nong'iso ni ong'e kako pango gimora ma osepango gimora mora. Weche mag chama osepango. Koro wan wadhi adhi as long as ni wan gi ID wadhi adhi. Mano tingwa geche adek. Kwana chopo Madhari akeni kachi luongo ni kwa chief. Kuma ne voting timore. To nwayudo kakare opponent ne be